Nyakwarom gajuang dakika en prario koda prade koda dek tok sa pagario mar okinyi kamoro mora mintiere machiegni e nonro mar gazet nyinga Sharon Ongao motelo nwase nyisi thor weche mabendo chiwe gazede okinyi makawuono nwanyisi Daily Nation okinyi makawuono omenyo kata ochiwo thor wach kotenre kod weche mag somo Standard ochiwo thor wach kotenre kod weche mag siasa okinyi makawuono chieng' tich ariyo jabedo koda jafwambo wadwa Edwin Okoth amusi ni misawa Ya ora inya Sharon. Chiemo maber? Geno ni chiemo maber. Ana chiemo makare. Amba chiemo maber. Erokamano. Machiegni nonro mar gazeti. Erokamano. Aya, ageno ni The Standard ne mwachako godo kaluwore gi weche mopogore opogore mag siasa mabende osebedo ka tucho e konde mopogore opogore e pacho kende. Dibede jatend piny Kenya masani mano William Ruto. Dibede nosomo paro kaluwore kod chenro mabende jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta ne nitiere godo. Mane thor wach mabende jo Standard okete kanyo gi dholiech gende koni reading Uhuru script. Mane thor wach kanyo. Edwin, inene nade? Pani gima Standard temo lieko kanyo ni thoth gik mano chak gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Ruto bende koro timo mana gik moko mane Uhuru chako. Tiende ni king'iyo mos bende ndalo campaign gazet ni lero ni bende en gik mane Ruto pingo ahinya ndalo campaign. To ka koro donje telo tapano yudo kopogore kendo koro gigo emo ochako gi kata ka koro miyo gi nying manyien. Nikech ji nyalo penji ni to ang'o mitimo gima ne ikwedo. Koro migi nying manyien achiel kuom gi aneno ka oket kanyo wach mar mokwongo mar kawo hola. Nyochi ka watimo sigana moro kani higa achiel mokwongo mar Ruto okawo hola mang'eny mogik ma Kenya osekawo higa moro amora chakre ne wachak tayo uchumi mar thurka. Tinyalo paro ka negiseyo ahinya ka negitimo kisera mar ombulu negiseyo jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta kuom kawo gowi mathoth koro en ang'o molokore? Apano yudo ka ng'eni seche moko ka inoko mar jikon tinya wacho kaka ji tedo mos. Ka koro soyie kanyo to yudo ka iro kare yien be ng'ich to iro ng'eny to tich tek. Koro mano ena moko kuom gik milieko ni jatend piny Kenya masani nokwedo to koro kodonjo ofis to emotimo moloyo kata mane kaka Uhuru ne time. Bipartisan talks twak madhi nyime sani ni king'iye mos tiwacho ni ochal mana gi BBI. Mano be aneno kolidhe Standard kanyo ni gin mana gik mane nitiere BBI to BBI ng'i kaka jatend piny Kenya masani nochung' akicha gi BBI kendo nokodwa kenge mar dwaro mar loko katiba nikech kata mana sani kiwinjo kata mana twak mabende dhi nyime mano twak mag thick mabende dhi nyime Bomas of Kenya bende en mana mago mana nitiere BBI koro chal ka gima nying bende miloko ka donge nyinge molok ka koro ken by BBI en bipartisan gin gi bigi te koro mano bende aneno kolidh kanyo huduma namba bende nyaparo ne en gima nokelo liet ahinya ni to ere kaka udwa keto huduma namba ibro kwal godo ombulu en omenda mang'eny mwaketho mag jo Kenya mabe noko akiani in bende yude anto nokakawe an nadhi makawe en mana ni namba ne nokowuok an nokoorne ote koro jomoko nokawe jomoko be ji nodhi nyake nyimdo mabe okere matin to kama norumeno kendo koro sani wan gi maisha namba. To bende kik wawil Edwin Okoth ni huduma namba ni notigodo gi omenda maromo siling bilion 10 osuru ma an in gi Nyakwarom Gajongo osebedo ka chulo mane kinde cha sani maisha namba ni mabende koro biro bedo kiyango gi tende Kenya Kwanza chieng' tarik 29 mar dwe ni par ni bedo ka osuru mano mar Nyakwarom Gajuang gi jomoko mano mar siling bilion 1 inyalo penj kata ni omenda makamano en no mudha pi sani koro maisha namba pogruok mane mabende gintiere godo ofis mar Prime Minister kichinya paro ndalo campaign gima ne jo Kenya Kwanza neno ni jo Azimio gi kodonjo to tijgi en ng'iyo ni to jodito mag Azimio gi dhi kete ofise machalo nade manyiso ni Ruto nosiko wacho ni ano kamany ne ji matin tich amanyo ne jo Kenya duto tich sani king'iyo to koro idwa oketa ofis mar Prime Minister kendo ichuno godo kata mana Prime Minister mar mondo miye peace wach mabende kata mno gai mar Azimio Raila Odinga osebedo ka seyo e okang' mager to kane ng'iyo kata mana BBI dong wach mar apis Prime Minister na nitiere dong mana gigo koko magiseyo okang' mager ema koro giloso ni kendo sani
ok ang'e ni vitigo omenda marom nade to e gwenge e opisi mar railways kacha iloso maber kabisa mondo obed ofis mar prime minister kama Musalia Mudavadi bro bet koro gin gik ma iwacho ni script kata otas mane Uhuru oweyo cha ema Ruto koro donjo somo ema Standard wacho ni reading Uhuru script. To magi duto te king'iyo bende ok otenore kod chik ahinya king'iyo apis Mudavadi king'iyo kata mana kende chike ma pacho kaendi ok otenore kod chike pacho ka kata kamano apise nitiere godo moko bende pod idwa chuogi mago mopogore opogore koro wach ma kamano nitiere ite mar auchiel nyaka rom gajwang' mano mar gazet mar The Standard ka onido thuolo wani somo nena ni sumo paro mopogore opogore maber jatend piny Kenya masani William Ruto sumo ahinya kaluwore kod chenro mana jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta na nitiere godo en mana ni tipo mabende aneno ka gazet mar The Standard ochiwo nyim gazet margi en kaluwore kod chenro mano yango odiochieng' manyoro jatend piny no yango chenro mano mar community health promoters mano e alap ma Uhuru Park buore Nairobi. Kopogore gi mano Edwin ang'eni weche mopogore opogore bendo mi pek. Malo kaendi nitiere wach motenre kod ohala samoro nyalo bedo kikelonwa godo wadhi winja nena. Wach konyo gi dholiech stay away from loans with interest. Muslim tools. Aparo ni kaluwore kod dwaro mago mag jo salam. Ok nek bende gikaw ga hola ma bende nyuoyo kata mana interest kata nyinyo e wiye. Apani mano to mane kaka gin gi ok giyiega mondo juog iluongo ni haram koso iluongo ni mano iluongo ni haram koro mar giluongo ni sharia banking koro kata ka gidhi e bengi to gin gi bengi gi ma iluongo ni sharia banking koro yudo ka bengi masani oyawo bede gi mag sharia go National Bank nigi sharia banking to kara gido yuto nade mar chulo kata na jotije gi KCB gitimo ohala mopogore gi juogo nyinyo mar ng'amo ka ohala inyalo juogi e golo pesa kidhi golo pesa ti ichulo gimoro to ginyal wacho ni gimi hola kore kao nyinyo wi omiyo gin en ohala moro mopogore gi kaka mwang'eyo mar bengi. Aya kopogore gi mano johera mag adhula Edwin ang'eni isiro tim mar Arsenal ne johera mag Chelsea dibed ni Chelsea's EPL Blues pod dhi nyime nikech wachre ni e matches tuke 13 mano mar league masane mano ma higa mar 2023 nyisa ni tuke 13 onge loch kata mna gol moro amora ma bende giseyudo mano nitiere kanyo korom gajwang' e ite mar 40 ka inido thuolo wanisom weche mamoko ma bende Standard omiyo pek piny ka inen kotende kod wach mar somo ma bende wadhi mulo e gazet mano mar The Daily Nation kaluwore kod grading mano mar penj mar KCSE machielo ma bende kod wanoido thuolo e ite mar 8 wadhi bedo kwa mulo ka bende jopur e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi koro kwayo piny owacho mar mondo mi kik gibi gi omenda mano ma bende gibro bedo ka giuso godo cham gidwaro mar mondo mi wegi gius cham kata mana gunde mag bando kaluwore kod omenda ma bende gidwaro Edwin kodhi mapiyo pen kit sare ngo mapiyo wadonja ni e ite ma iye e ite mar 2 nyakorom gajong kudogo mosuonge gi ite gazet ma iye wadhi mana nyisi tiwinji ka onido thuolo mar nyiew gazet ibro bedo kiluwo makamano e ite mar 2 wach moro no mako wanga kaendi e kaunti ma Nakuru chieng' tich abich nitiere johera mag kanisa moro mano mong'ere kaka Joy Praise Ministry Church mantiere gwenge mag Shima Bahati e kaunti ma Nakuru gina gidhi nyime gi kesha ghafla bin vu jokuwe odonjo awe ni dhi wacho ni sipunde kawuono ayudo kama nyalo tiegi mithali ghafla bin vu koro jokuoge odonjo e kesha saa 9 otieno jokuoge morwako uniform mag police to giumo wengegi to ka gidonjo kanyo to koro lokore kuo kesha orumo en mane koro ninduro piny sete gono pamo ten so chiko kinyi jokuoge pani tinde wang'e tek nyaka kanisa odhi to kwalo kuma ji lemo kendo gikawo omenda ma gikawo simbe joma ne nie kanyo bende koro akiani en ochung'e matek koso jokuoge ma wengegi omedo bet matek to kata kamano en wach makelo buok ahinya nikech Shima kanyo en kama ng'eyo en kama nasedake to kawinjo ni koro so 9 otieno joma ne lemo ema gidhiye nitie gik moko ariyo ochumi rach ahinya
to koka mano to jakuo wang'e bet matek. Mano wang' teko kata mana kochumi rach Edwin, wacho ga kata mana ni kanisa, nikech kanisa kumileme kama ng'ato nyalo wacho ni yude kata mana warruok. Ka kore wang'i bedo mokolo nyaka kudho idhi nyaka ikwale kanisa. Kata kamano ginore mano timore maber, kata bed ne gidonje kanisa makamano magikwalo simbe ong'we yamo kanyakla kod omenda ma bende jo kanisa go na nitiere godo. Onge ng'at mana gi hinyo. To kata kamano jokuoge go mana gintiere gi bunde, bende na gintiere gi bet. To penjo maduong' bende Sharon ni joma nie kesha gotieno be gin gi gimoro ma in jakuo ma dwa kwelo man gi bunde man gi uniform dwa yudo adier. Dong simu gi pesa mani manori godo mar transport mar dok e udi. Anapani magi jokuoge manosewuotho gotieno to gia nono koro giwacho ni kama ji ochokore ni kato koro to be gin jolemo ok gipidhao kodwa onge wach. Aparo ni mane paro mana ntiere godo. Aparo ni jokuoge samoro notimo tima turbine ne gitemo ma gidhi e konde duto te to kama gikwale otamogi to giwinjo ka ji leme kanisa giwang' teko to koro gidonjo. Kata kamano aneno ko obila e kaunti ma Nakuru dhi nyime gitimo nonro mano mar yango jokuoge makamani. Kaunti ma Nakuru bende kinde mosekalo bende waseneno grube mopogore mag jonjore ma bende osebedo kaneno. E ite mar ang'wen Nyakwar Mgajwang' en kaluwore kod grading manyasani mano mar penj maduong' mar KCSE ma bende chakre higane. Edwin higani kende jopuonjre mathoth dhi timo penj madongo mano mar KPSEA, KCSE gi KCPE. Jopuonjre maromo 3.5 million. En kwan maduong' ahinya Sharon, to bende gi lokruok mas koro noland no. Awinjo ni gineno ni koro maen achiel kuom okenge monego bed ni imiyogo jopuonjre mathoth donje mbalariany. Nikech ka wach ni koro inyalo mana kwano gi dhok achiel, somo mar dhok achiel, Kiswahili kata English. To gi penjo gi moko abich ma koro ibro ng'eni mitime maber mogik emitiyogo. To an gi pacha en ni nyalo bet ni ma en achiel kuom gigo manego Kiswahili. Nikech joma koro wacho ni ka koro en kamano to kare koro ok ne Kiswahili nikech koro Edwin ka sani ng'ato duoke e klas 12 ing'eni chon nitimo nonro mano mar subjects abich ok imiyi godo grade mane yudo. Kata kamano gi sani kidok itimo kwano koro choose either one subject, one language, either English, Kiswahili kata Kenya Sign Language. Ineno ka ji mathoth dhi yiero English. Afane ahinya to jowa mawuok e gwengewa ma Nyanza kapani gidhi wacho ni koro kare oswayo ni nikech inyayudo ni kaka ji ne timo penj king'iyo kaka ji duoko mane wuok iyudo ni Kiswahili gi English tie gwenge mane yudo Kiswahili ahinya to gi gwenge mane yudo English ahinya makalo English. Koro bichopo kama koro gidhi yiero to ing'eni ka giyiero achiel dhi tho. Inyayudo ni English nyalo tho e gwenge mamoko to gwenge mamoko dhi nego Kiswahili. Koro ok ang'e ni gikawo okang' machalo kamano nang'o. To kata kamano apani kata chon bende Kiswahili nok en apani senemo gi jodongo moko mosomo higni machon Kiswahili gikia kata nitiere osipa moro noywago ni nang'o mane giketo kwano kanyo ne giyiero mana kata mana CRE gi history gi social studies kanyo dina kila ng'ato dhi e mbalariany. Kata kamano ang'e ni dwaro nitiere mano mar piny owacho mar mondo gi jopuonjre kata mana medruok mar jopuonjre obedi mano manyalo dhi e kuonde tiegruok mopogore. Edwin okang' ma kamano biro bang' aput mano chuog kod jatend piny Kenya mana timo nonro mano mar line mar somb CBC. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' twak makama adhi bedo ka donjo godo chakre saa 1 mar okinyi mar mondo mi bed gi ng'iyo ni grading system makama lokruok mane ma bende biro bedo kanino. Kwadhi mapiyo piyo ite mar 7 bende wang'e ni od bura mar Senate bende nitiere kod romo margi mar 4 mane kaunti ma Turkana. Geno nitiere ne jodak ma Turkana kaluwore ni achiedh nade ma bende gisebedo ka giyudo bende koro jod bura mago senators pacho kainde osebedo ka lose. Odiochieng' manyoro nwaneno ka speaker mano mar od bura mar Senate Amason Kingi bende nomol e gwenge mag Lodwar odhiambo manyoro. En okang' maber nikech seche ma giyiero gwenge ma opogore to ginyalo yudo gigo ma oganda makanyo dwa winjo nikech bedo Nairobi ka seche moko miyo ji ok ging'e giwinjo IAC ok ging'e ni Turkana chal nade ok ging'e ni to jo Turkana mayuagi bill moro biro to bill mar pend chik kata paro mar chik mokelni komulo kata Migori to ken jo Migori go to gidhi nade en kama chal nade. Apani en okang' maber ma Senate okawo.
ber mar mondo mi gichop e ground mar mondo mi ng'i. Kata kamano jodak e kaunti ma Turkana to dwaro mar mondo mi piny owacho kokadho e od bura ma pacho kaende oneni weche motenore kod nok mar arita kwe. Bende wach machielo ma bende osebedo katimore Turkana kinde ka kinde bed ndalo mag oro kata oyo en wach mar chiemo. Ahinya nok mar chiemo, nitiere pi, weche motenore kod thieth kod weche motenore kod nok mag tije. Gigeno ni sirikal biro bedo katemo kar nyalo margi mar mondo mi oresgi. Kodhi nyime mapiyo piyo bende e ite mano mar aboro, ang'eni jopur nosekayo cham e puothe. Gisani jopur mawuok e gwenge mag hoho mar okak bende dwaro mar mondo mi piny owacho owegi gi usa gunde mag bando e nengo gi gin giwegi. Kik sirikal donje obinegi gi nengo manyien. Kuom ranyisi, aneno kaka jopur gidwaro mar mondo mi gius kilo 90 mano mar gund bando e nengo mar siling 5,500. Gin kare konchiel to be ginya bet ni ok gin kare konchiel nikech chike mag ohala ntiere teko ariyo iluongo ni supply and demand. Mano timore kende. Ka gik moko ka cham ng'eny to nengo biro dok piny kende, ka cham tin to nengo idho malo kende. Mano onego bed ni timore kende. To piny owacho kinde ka kinde temo wacho ni onego bed ni ng'iewe e nengo machalo kama mondo kony bende jopiny ka ging'iyo ni oduma en gimiluongo gi dho ngere ni staple food. Ji duto chame. Kuon en gima jo Kenya chama ahinya, to ka koro ng'ato nyalo donjore e market nengone madhi malo ahinya to nyalo hinyo ji. Emomiyo piny owacho donjore e nengono. Gidwa ni sani gin giuse siling 5,500 kilo 90 kata kuoni achiel mar kilo 90. To yudo ka seche moko piny owacho koro sani wacho ni onego bed siling 3,000. Koro kanyo bende brokers be donjega. Mano omiyo wacho ni kanyo koro gin marach nikech seche ma piny owacho ni gini en 3,000 to achudhi go dhi biro ga 3,500 to gikawo te. Manyiso ni monego dhi e aguche mag piny owacho ok dhi to jopur boko hinyo ok oyudo ahinya. Bang'e to giduoge use kendo kata gi siling 10,000 nikech koro giseloso omenda. Koro ok en gima yot, apani wabro maneno kaka gitimo. Warit kako kang makamano biro bedo kabiro nikech bende ang'eni piny owacho kokalo ir jatend migawo mochung' weche mag pur Mithika Linturi samoro biro lando nengo manyien ma bende jopur biro bedo ka uso godo cham ahinya ma bende dhi e dero mar piny owacho mano National Cereals and Produce Board. Nade nwate gite mar 12 kapok wadonje gazet mano mar Daily Nation. Nitiere chiede nade maluoro weche mag sukari. Paro moro bende nitiere mano mar chiero kembe mago mag sukari ahinya e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Jod bura mawuok Imbo mar piny Kenya koro koyo jod bura wetegi ahinya mago manoko siero sugar bill mar mondo mi osir mar mondo mi okel lokruok mopogore ne oganda maromo 8 milion ma bende osebedo ka yudo konyruok kawuok e kembe mag sukari. Wang'eni bill kata na sugar bill nek bed ni dhi e somo mar 3 mane od bura maduong' ma pacho ka. En ng'ama urwako wuoche mong'e kama wuoche diye. Gima giwacho ni jod bura mawuok e Imbo mar Kenya gi Nyanza ema ne wach e twak ewi wach mar sugar bill ni. Apani mane kaka en nikech gite ma ging'eyo. An de rach na ahinya ka bed ni jomoko none makoro ne wuoyo wach mar sukari nikech ma en wach mar jaod bura ma Moroni, ma Nyakach, ma Kisumu, ma Siaya, Soni, mage jomo nego bed ni gini omako wigi motegno. To komako gi kamano to ber, omiyo gikasre akasa nikech ma margi. Achiel kuom ber mabiro kanye ni biro gol gope mane kembe marego nigo ma be osebet ka turo gi kuom thuolo malach. Koro en chakruok manyien ne ohala mar sukari. Koluwore gi chike ma idwa kal mag sugar bill. Mana geno marani paro mano mar sugar bill ibiro bedi kikadho kata kamano chomo somo mar 3 kata mana third reading e od bura maduong' ma pacho kaende. Ang'eno kiny makawuonya kwaram gajon kinyo gazet mar The Standard nikech en chieng' tich ariyo. Weche motenore kod ohala ite ma iye mong'ere kaka financial standard ibiro bedo ka iyudo kanye. Some weche mopogore maluoro piny Kenya nyaka pinje mantiere Afrika ma ugwe. Jo Chelsea bende aneno ka pod udiwo kanyo kaluwore kod gonde ma bende pok oyudo e timbe 10 ng'ato nyalo penjo ni dochi makawuono arwako blue ana onge tim mar Chelsea boka ser nyalo bet ano kayie kudi okiyie koda to Sharon kawiwa poko wil ite mar ariyo gimoro ne oneno kanyo mabe nyakwaramo gi pod nyang'iyo ni
nonro manotim kata mano non buge mag kaka ichulo omenda mag jotije Masiaya nyiso ni omenda osebet kalala ahinya. Mano mibadhi e kaunti Nitie Masiaya. mibadhi kanyo, nitie jotije mabeyo nying gi nitie to be gionge ok giti ichulo gi achula. Nitie joma osemed ngas mag tich gine omed gi kendo ichulo gi osara mang'eny to ok onego omedgi, omiyo kanyo bende apani en okang' maber mar timo nonro no mokwongo to koro gima bende lich ni okang' mane midhi kaw koseyud ni gima kamano timore e kaunti Masiaya. Mano okang' maduong', okang' mane mabende koro ibiro bed kikaw ka bende oseyangre e lela ni mibadhi no timore e kaunti mano Masiaya. Kata kamano kapo nono ni ok ineno report makamano, bende kata mana ka wan idok chien donje e mbui maro mar YouTube kanyo imany kata mana sigana mokwongo ma bende nyadendi Joyce Oduor nokelo kiny ma kawuono noloso kotenre kata nochiwo wach manyien kotenre kod mibadhi mano mogotachi kaunti Masiaya. Edwin, waringane mapiyo e iti gazeti machielo mano mar Daily Nation. Saneno ka ringo mapiyo. Daily Nation nyakorom gajuang gichiwo thor weche mopogore opogore malo ka wabro bedo kwa yudo wabedo gi ng'eyo weche motenre kod doho. Edin tira chich moro mano mabene ni seyo kod tho mano mar director mochung' ne weche mag omenda mane subtal ma Nairobi Eric Maigo. Inyalo paro nyadendi mano maki bang'e ofwar ndache moyude Kibra nowe thuolo bang' ka nosedinne kuom kinde moko maromo ndalo 5 kama. En okang' maber nikech bedo ni ok en achich manone e tipo mar wang' dede cha to en make e yo ma ok ong'ere, to kata kamano bedo no obila nyalo ng'eyo ng'ato matere nyim doho mawachi ni waseniene to waserange moromo to kwaneno ka en achich cha maweye. Apani mano en okang' maber. Gima lich ni koro achich wuon mane chikore e wi waya cha eto pok onene, pok oyude. Achichi, ingeni seyo nitiere ka nikech wacho ni Cynthia Lusengani ma achich mana chikore e wi waye. Ti wacho ni nitiere achich moro ma koro wang' dede bende nomaki. Ingeni koro nitie pogruok mar paro ka. Achich mane ochikore e wi waye en pok oyude. Lepe moseyudi. Lepe manoyudi. Nikech ing'iyo tipo mar wang' dede to gi lewni manoyude e ot kamano oyudgi kamano obila oyudogi. To achich mane obila nomako ma koro nodhi gi nyaka nyim doho ni en nogole agola nikech ne en gi Maigo otieno ma koro nothoe e magawa moro. Koro en ok gimiluongo ni crime scene kama ne kotimore en oonge kamoro amora ka kaluwore gi gima ne obila onyiso doho ni kwang'iyo fingerprints kata kuonde ma ji omule i ot gi gimoro amora motimore i ot achich ma wan go ni ok otudore gi kama ne kotimore. Kata kamano achich mane chikore e wi waya cha eto pok oyude nyaka sani. Aneno kanyo ka The Daily Nation ochiwo picha mar achiel kuom achije ma bende koro nochiwne nowe thuolo odiochieng' manyoro. Nyinge Cynthia Lusenga Andayo. En mana nong'ere kendo gi nying moro ni Flora Akoth Okonda. Kata kamano odiochieng' manyoro nochopo e nyim doho kama bende Benard Ochoi men senior magistrate mane doho ma Milimani nowe thuolo ka bende iwacho ni onge seyo moro amora kata mana neno moromo ma bende koro chuno mar mondo mi tweye. Kata kamano pod itimo nonro mago mag achije mamoko ma dibed ni notimo tim mag maundu maket kod mano. Ka bende mosenindo Eric Maigo wachre ni ne ochuo gi pala nyadi 25. Ang'eno obila pod dhi nyime gi timo nonro makoni kod kocha. Kotenre kod mano nitiere weche motenre kod ohala kama bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni onge pogruok moro amora ma oseneno e kind jotelo mawuok e masawa mano mar piny Kenya. Gachagua wacho ni gin kamoro achiel kendo gimakore ahinya kaka jotelo mawuok e masawa mar Kenya. Kata ka bed ni moko kiwinjo kiwacho ni nyalo bet ni nitiere pogruok to nitie gik mosemienjo ahinya kind moko kuom jotelo mawuok e masawa mar Kenya. King'iyo duokruok gidiro wach koni gi koni jatend migawo mar ohala Moses Kuria kanyocho wuoyo marach ne jopiny to Gachagua kobiro to kwere to embe ka tika kodwoke. Koro magi ng'eni moko kuom jotelo mawuok e masawa mar Kenya manyalo bet ni osegolo ranyisi mar pogruok kata ka koro bedo ni jalup jatend piny Kenya to wacho ni
Tapani mane siasa okiwuok oko tiwachi ni wapogore. To kinde ka kinde kata mana kineno siasa mar God Kenya, en ka siasa moro matedore, akia ang'o momiyo, nikech kata mana kineno kweth mano mar Martha Karua gi Jeremiah Kione, gimbele ne gibiro gi grup moro mang'ere kaka Kamwene, ka bende giwacho ni en mar chwalo dwaro mag oganda mag Mount Kenya. Di bende gwenge mamoko to okowore ahinya, kose nang'o matimore Mount Kenya? Apani Mount Kenya gik miluongo ni interest gie mang'eny. Gin gi dwaro mang'eny, gin gi gik ma gidhiro mang'eny, omiyo onge sama iyudo ni gibeta ni nitie gima ok gidwa dhiro ahinya. Kok en pur mar kahawa to en somo, to kok en somo to en gero ndara gi gik machalo kamago. Omiyo gik madongo nitiere ma gidwa ni gidhir seche kinde ka kinde, to koro nyaka jotendgi bende kila moro dwaro ni mondo en mobede mbele, en mobede lai ma mbele ni en emotero dwaro mar jo Kenya. Koso dibedi kwan kata mana joduto ombulu bende ng'eny masa mar piny Kenya. To en adier, nikech iwacho kata mana ni dhot ma bende jogo ombulu ng'eny bende en gwenge mag Masawa. Wawera gi mano, wach machielo ma bende Daily Nation omiyo pek en kaluwore kod Senator Manande, wach ma bende nowacho dibed ni maen clout chasing, odwaro mar mondo mi ji olose wiye koso nang'o, nikech nyaka sani duond bura kata mana riwruok mar UDA bende osekwedo weche, kata mana giwacho ni ok gi siro wach mana Cherargei owacho odwaro mar mondo mi limit mano mar jatend piny term limit owuogi higni 5 nyaka higa 7. Onya bet ni omanyo nying mokwongo, to mar ariyo gik maricho bende chakore kamana kamano. Ng'eni nitie gik minyalo kelo to ji wacho ni omanyo mana nying, ogo mana koko, to kaka umedo ling ni uwe ni omanyo mana koko te kaka otimore, to kosi biro gi ng'ato. Omiyo gigi bende kik wawegi aweya kamano. Gimomiyo UDA owuok nikech ok en gima ber. Onge kaka UDA, kaka duond bura mar UDA dwa ni mondo tude gi gima chalo kamano. Ahinya to kaka jopiny winjo sani nitie piny ngima tek. Tend Kenya Kwanza sani be ok osebet katimo maber, kaso koro dwa ni mondo med gi higni 2 moko mar nono kendo gichaki many higni 7 moko. Apani en gima UDA ne ok nyal wuok oko mondo wach ni wasiro Cherargei, to Cherargei bende ok ojaneko ahinya. Dok chako kamana kamano, ginyalo kata mana paro jaod bura mano mar FAF, en bende nobiro ni limit mar jatend piny e pacho kaendi kik bede gi tam mora mora, obed capped e higni 75. Jatend piny kata mana ng'at malaro telo kochopo higni 75 ok nego bende oringi apis. Koro makoro en okang' mar ariyo ma bende koro wawinjo term limit, dwaro mano mar loko katiba. Kwang'yo kare mano katiba e pacho kaendi kare mar 142 lero no maler term limit ma jatend piny Kenya en higni 5. Dibed ni okang' ma kama koro idhiero dwaro mar loko pend chike, ahinya kaluwore kod twak ma bende osebedo ka dhi nyime Bomas of Kenya. Apani gik mo ber ne ni ji ogoye koka ahinya en gima ber, nikech ok miye pek mane nyalo bet nomanyo. To mar ariyo bende nyalo bet gima rach ka ji oling' ahinya, nikech samoro en gima itede gi piny kanyo, to kaka omedo ling' te kaka omedo biro, to ka upocha to en gima koro en chik kendo osechopo e nyim od bura, kendo gi kwan mar ji gi ng'iepo minyalo nyiew go jo od bura mwang'eyogi, to en gima kendo kala koro waloko chik. Kata kamano jagoro maduong' mano mar UDA Nyakwar Gajuang nowacho ni ok gisiro wach ma bende Senator e kaunti ma Nandi Samson Cherargei nowacho kaluwore kod medo limit mano mar jatend piny e pacho kaendi. Kopogore gi mano, wach mochako mi pek en kaluwore kod grading mano mar piny mar KCSE. Nyakwar Gajuang nasenyisi ni wabiro bedo ka adonjo godo e twak e chenro mano mar twak mar rupeny. Adan walosema mano mar ogai mar Azimio, I'm not going nowhere, says Raila Odinga. Owacho ni en kodwaro mar dok bondo dala mar mondo mi odhi rutaya, obodok kende mano kaluwore kod seyo ma bende moko kuom jotelo osebedo ka nyise mar mondo mi odhi oywe. Man ma be wach moro ma pod osebet ka mienjo matin to timore maber ni koro ogai mar Azimio Raila Odinga wuone ma koro golo wach, owacho gi dhoge ni en ok oge gi haraka. King'iyo ite ma iye National ndiko ni I'm not in a hurry to retire, ok an gi haraka mar dhi yweyo. Koro ng'ata ma dwa ni mondo dhi yweyo inyaparo ka nisik giwacho ni odhi bondo, odog bondo, obro dhi gi wilbaro nyaka bondo, to en koro wacho ni kodhi bondo to ok ochuno ni nyaka openj ng'ato. Chieng' moromo ni koro dwa dhi bondo
to dhi adhiya, ok ni nyaka obi openj ng'ato ni to be uyiena mondo adhi bondo. Omiyo en wach ma pod apani idhi kelo liet e siasa, pod idhi wuoyo wiye kata jumani. Wang'e ni ji mang'eny pod dhi wuoyo wachno ka gipenjo ni to Raila ni onego bed nodhi e yweyo koso oyo. Aya, mano ne kanye ite mar 12 noloso kamano kane intiere e kaunti mano ma Siaya. Kopogore gi mane ite mar 13 Nyakwar Gajwang' en kotudre kod ogirimiti ma bende piny Kenya nodonje kod piny mano mar Amerika, mano mar chwalo weche motenre kod kwe. Okang' ma kamano biro bedo kaneno ni jolweny ma pacho kaendi bende okony e kedo kod jonjore hinya mago mag Al-Shabaab. Dwaro bende nitiere mano mar jolweny e pacho kaendi mar mondo mi odhi e pinyno mar Haiti. Wach makama no wach kod jagoro mano mar lweny mano mar piny United States Lloyd James Austin III. Odiochieng' manyoro kano lose boma ma Nairobi. En okang' maduong' ni Kenya riwore gi pinje madongo kaka Amerika kedo kod jojore kata gi timo gik moko manyalo kelo arita maber ne oganda. Gimok ang'e ni ka in e gweng' Sharon Akiani bende neno ute lum moko machon ka odi wang' to od jirani be wang'. To in gi ndo, gin gi pie ndo, itimo nang'o? Idhi e odi kosi dhi sibo mar jirani? Mane wache mantie. Dong odi michako godo. Onego bed ni wachako gi odwa nikech Baringo kae. Oganda odak gi midhiero maduong' ahinya mana mar nikech arita kwe. Nitie kuoma ji moko kata odiochieng' ma piny rugo kawuono nitie joma koro nonindo mana oko. Nikech arita kwe rach Samburu kae. Gwenge mag Lamu. Koro wadhi e pinje maboyo wadhi ng'iyo ni to arita kwe makono nyalo bet machalo nade. Apani ka wan gi piendo to onego bed ni odwa mar lum mawang'ni ber ka wachako go mondo ka koro wadhi konyo jirani to wambe wang'e kuma wadok ninde ka wang' waduogo kwa konyo jirani. To wach ma kamano yuda kweda nikech nyoro naneno mbui mar X achiel kuom weche mabende na trend en kaluwore kod wach mar Haiti nikech ere kaka inyalo kaw jolweny ma pacho ka ogirimiti ma bende Kenya ochwe kokgi gi piny mar United States. Nitiere moko kuom oganda na penjo ni dak jo United States piny Amerika de gikaw joggi jolweny gi giore piny Haiti kar mi gikaw mag Kenya. To kinde magin machiegni kanyo kendo giyie golonwa bilion 14 wadhi tiyogo. An ka ng'iye mos to pek mare ni bilion 14 kae. Wang'eyo ni kata mana dhi Somalia bwo AMISOM nitie joma timo ohala gi lweny no kuom thuolo malach kapod iwacho ni jolweny man Somalia ng'iewnegi gas mar tedo kare gitedo gi yien to nitie ng'ama oyudo omenda no. Omiyo an ang'e ni pek ne nyalo bet mane bilion 14 ni. To debe ni Amerika oherowa kaka giherowa no. Onego gimiwa bilion nus mar mondo wakelgo gi jonjore machandowa Samburu, Turkana, Masabit, Moyale, Isiolo gi kuonde machalo kamano. Aya, wach makamano nitiere ang'ene en wach mabende pod chiegni gi oganda miwuoro. Ite mar 12 bende inyalo paro jagoro mar kotu e higa mar 2021 nitiere yo e gwenge karamna buora Nairobi ka kumoro miluongo ni Kileleshwa noloko nying Dick Road. Yono niluongo ni Dick Road oloke ni Francis Atwoli Road. Koro odiochieng' manyoro doho nothicho kodwaro makamano ka bende iwacho kaluwore kod Justice Anthony Mrima. Owacho ni dwaro mar loko nying Dick Road nyaka Atwoli Road. Owacho ni noko kaw pach oganda hipacho kainde. Aneno ka Atwoli wacho ni ento loko ng'eyo ni no chik mane moketho gi bedo gi nying machalo kamano. Nyaka kaw paro. Inya paro ndalo maniketo nying no ne en lweny ahinya nikech ikete timuke tiduoke. Ichaki duoke gotieno. Mabe nochuno Atwoli ondiko nyaka joma rito nyinge manokete ndara no mondo kik muke. Tang'o mane nyinge gi ndara Edwin ber mane makelo? Ok ang'eyo ni nitie ng'eni e ngima dhano nitie kama kichope tidwaro mana ni nyingi beda kamoro makata ji soma kata gimitimo kanyo onge. An ang'e ni ndara ber kimiyo nying jogo ma osekedo ne thuru ka gi yore mopogore opogore. Kata kade be kar onego giwacho ni kidwa noket nyingi ndara tiger ndara. Golo omenda bilion moko 2 ger ndara maler kisetieko ndike nyingi onge wach. Apani onya bet gi dongruok mang'eny ahinya ka piny owacho biro gi chenro machalo kamano. En mani koro idhi nduoke kendo idhi luonge ni Dick Road nikech do dagi ni mae gima nokotim e yo moriere
kendo koro Atuoli Road ni ato pok anene kata pok amiye pek ahinya mondo ang'e ni to ang'o mane timore gi Atuoli Road. Nanene mana ndalo mane ywaruok to ngik madik road kaluwe en Kileleshwa. En Kileleshwa kanyo. Mana yo kadho dik idonjo Mandera Road kanyo tibro bedo kinene. Kata kamano Justice Anthony Mrima nosewacho ni nying no chak lok kendo owuok dik road koro ogola Atuoli Road no. Koro kete nyinge mano machon. Edwin, adwaro ni wamul weche motenore kod ohala kapok watieko nonro mano mar gazete. Weche motenore kod ohala bende nitiere ite mar 25. Ang'e ni ma wach machiegni kodi ahinya. Ite mar 25 bende wacho ni power mano teko mar sitima ma bende wasebedo kwa tiyo godo imports nosedok piny. Otinyo reduction in July electricity imports compared to previous months. Mano gikwa natamalo 20.7. Mano tiende nang'o? Tiende ni gidwoko piny kata stima mwang'iewo kowuok Uganda gi Ethiopia. Ing'e ni en ga gimoro atamalo 2 seche moko atamalo 3 mag sitima mwatiyogo wuok e pinje ariyogo. To kanyo nitiere weche ariyo. Bedo ni gidwoko piny nyiso ni watiyo gi stima mane. Wanya bedi watiyo gi stima mathur ka ma samoro nengo ne ni malo, nyiso ni wadhi chulo mang'eny. To be samoro kapo ni ne giusonwa gi nengo mamalo, tiende ni mano koro wadwoko piny omenda mwatiyogo e ng'iewo teko stima. Koro ma en gima pod wabro neno e bills wa, nikech kapo ni wang'iewo stima mawuok Uganda, winjruok mwaketo gi Uganda gi Ethiopia en ga ni wang'iewo gi nengo man piny. Chiegni $11, $8 nyaka $11 e unit. To e thur ka nitiere teko mag stima minyayo gi $32 e unit achiel. Koro ka waweyo mawuok e pinje moko go to wakaw marwa ni to ne be ni marwa ni nigi nengo mamalo, nyiso ni japiny ok be yudo fungruok. To mana ka bed ni waweyo mano to wakaw mekwa man nengo gi ni piny. Eka japiny ayueto ni embo yudo fungruok e okang' mar kawo stima matin ka wuok e pinje ariyogo. Nikech sani pod nengo mar sitima pod medo hidho, to bende hidho mare bende samoro oganda nyalo penjore ni en kaluwore kod nengo modhi. Nikech kuom ranyisi stima ma bende tiyo koda ma bende nyayo kokadhe pi, dwareno ka tiyo kod diesel mar mondo minya. Kata kamano wach ma kamano nyakoro mgajong man yude ite mar 25. Bende ite mar 25 bathe kanyo bende koro piny owacho ma pacho ka indiko kadho e duol mar EPRA bende wacho ni koro gichano keto charging stations. Ing'ene gi sani piny Kenya wantiere kod nyamburko matiyo kod teko sitima kanyakla kod pikipiki matiyo kod teko sitima. Oganda na penjore ni to koro mach mano mar battery ka wan oserumo ka to koro charge kanye. Koro wacho ni in every 25 kilometers duol mar EPRA biro bedo ka keto charging stations. Ma koro bere Edwin wadho many pikipiki donge kilomita 3 ka kilomita 3 kaka giwacho to apani nyalo bedo kang' maber. Wang'e ni ginya bedo marom nade nikech wayudore kanyo waludre ji 5 madwa charge to gino en achiel. Ipani ang' nwa pang line koso ang' to charge na kawo seche di moko kawo gimoro seche 2, nitie makawo nyaka seche 4, nitie makawo mana ng'ina wuoyi pikipiki. Nyamburko to kendo nyalo kawo maingo kanyo. Nyocha timo sigana moro gi jo apiko ma ja apiko moro pakore kaka apiko ne mar stima ni nyocha dhi go nyaka Kakamega. Koro jowetege penje ni to nitiyo gi betri adi, to wacho notiyo gi betri 6. mano tinga betri 2 keto pikipiki 2 tweyo chien. Koro tiende ni 2 mokwongo gi ochajo moketo kendo kasto chako tiyo gi 2 ka manyiso ni otiyo gi sets 6 mag betri mondo kodhi Kakamega. Koro awinjo ka jogo nyier ni to in wan kwa dhi dala to wating'o bag gi lewni, in iting'o mana betri samoro kowe gi oduma moro bando in koro kar mondo iting' ber iduogo Nairobi, in betri miting'o e wi apiko tiduogo gi betri moko charge. Kora pani ka to embe nochung' na koro seche 2 charge chako chung Kapsabet chako charge. To charge gi nengo charge rom na chal nade nikech koro odwa ni wapime gi ki compare gi fuel. Stima gi wacho ni tiyo gi units 4 ti charge betri achiel manya teri kilomita 70. Koro kanyo ntiere kwan luore ni in gi kilomita 70 nyamburko ni dhi gi mauta marom nade to mauta marom kamano en omenda marom nade. Omiyo ok ang'eyo ni wabro donje e ohala no mayot machalo nade. Tapani magi gin sigana moko monego koro wamany ne nyikwara mogi mondo waler ni to bas matiyo gi stima mwalno kaluwore Nairobi kan ohala chal kode nade. Ohala chal nade bende ka duol mar EPRA bende nyiso kata na time frame ma bende biro bede ka igere
stations mago mag chajo, obed nyamburko kata obed pikipiki. Kata kamano kapok watieko chenro, aneno kaka Onsonge Benson wacho neno achiel kachiel kintiere kaunti ma Kericho. George Mboya isidonjo kiwuok Migori, aneno Lago Jachuma wacho ni intiere kaunti ma Kisumo Kogonye, intiere chenro. Nyakwaro wadegu in beda neni wacho neno chenro achiel kachiel. Anyanga makopio Jagogo Katuma in beda neni machielo. Felix Otieno, Bernard Otieno kanyakla kod Immaculate Aluz wacho ni ineno achiel kachiel kintiere dala mano ma Nairobi. Adina dan watieki gi wach mar yepo mago kuonde ma inyalo timie ohala mago aggregation parks. Waseneno ka Moses Kura mano jatend migao mochung' ne ohala osebedo ka luorore counties mopogore opogore. Mano joma mokalo nwanene kaunti ma Migori, Kisii, kaunti ma Siaya. Odiochieng' manyoro ni ntiere kaunti mano ma Mombasa ka bende oyaw industrial parks. Industrial parks baka mano biro kelo ber ne oganda ma pacho ka indiko sanano gi wang' mar jafwambo main. Gi wang' mar jafwambo Sharon fwambo ka ase gigni masebeti. Aseneno kiyawo gik madongo. Ahinya to gik machalo chiro. Kata kuonde midwacho ni ibro gere kembego. Kendo itiyo go omenda mang'eny e yawogi. Gima luwe ni koseyawe tang'o matimore. Nikech wang'eyo nyaka chiche ma thurka mogere go omenda mang'eny makata bengi mar piny mangima World Bank ogolo omenda moger go chiro. Kasto kiyawo chiro onge kata joma uso chiro no. Ama oyawe kama jonyiewo ok dwa kata dhi. Koro apani mondo warit wane ni to kuonde moyaw ma onego bed ni ikete kembegi be ntiere joket mwandu man gi siso mar timo kamano. To be gidhi time gi omenda marom nade, to be gidhi yawo paro kata gidhi yawo chiro mag mwandu ma joket mwandu timogo. Nikech luasi en gima duong' to bedo ni luasi seche moko osebet ka chendo mag keto mwandu. Nyaka waket wang'wa wane ni to yawe no kan mokwongo. Aseneno kenge machalo kamago mang'eny. Bende bro bedo bo nyayo lemo. Tiende ni bende ibro joger kembego bro biro. To ka gibo biro joket mwandu go bo biro. Gin gi luasi mar biro be gin gi siso mar timo kamano. To ka ok otimore to ma en koko mar yawo chiro ma oyawnwa chiro maduong' mar gorofa 3 to onge ng'ama uso. Chirni mathoth karamna bura Nairobi ka kidhi karamna ndara no wiye wil ka kiluongo kichomo yo kayod Kangundo Road. Nitiere chiro moro ma bende sirikal kaunti ma Nairobi nogero. Chiro maduong' nitie to onge ohala moro amora ma bende kata mana jok mosedonje onge. Koro weche mago osebedo katimore kor gwenge. En geno marwa ni industrial parks go biro konyo. Mana ni chenro moko mag sirikal bende gibiro go samore gero, samore chako to tiyo gi omenda mag piny owacho nikech winjo omenda midwa ger go aggregation park go. Kaunti ka kaunti ibro gere gi siling milion 500. Sirikal golo nus mano siling milion 250 to kaunti bende golo siling milion 250. Geno marwa ni bro ger gi mapiyo wachak winjo wega nyesi woyud tich kokalo kanyo donge. Apani mano achiel kuom gik ma bro bedo mamit nono ahinya nikech waseneno yepo miyawo. Yudo no ger gimoro to yawe gi koko mang'eny. Koro miye wiga achiel. Pod wamanyo joket mwandu, pod wamanyo loso luasi makama, stima onge gweng'no moromo. Nitiere kuonde miyawe gigi to kidhi keto kambi achiel. Ndalo moko ne gwenge ma Nyanza kane pok oger lai mar stima ma Olkaria Lesos nyaka Kisumu. Ne jaket mwandu ko biro mwacho na dagero kambi achiel. Ko tude stima ne to Nyanza te onge gi stima. Wang'ise ni kata samoro teko mar stima moromo riembo kembe ma idwa yaw kuondego. Samore ma onge. To wasego koko ni wadhi timo ang'o? Wadhi yawo ne joket mwandu. Omiyo mage gin gik ma neno gi kichako gi onge wach. Warito maneno ni to be iketo gi ete. Bose chako ti. To gitiyo machal nade. Wach machielo bende en ywak mar contractors. Contractors chako gedo pesa ok miye entiere gi gowi. Koko mane Edwin wach ni mogik watieko di bedam. Wach na mogik Sharon en ni ero El Nino sechako. Aneno ka koth chwe, awinjo ni koth chwe dala be matin. Oganda ne mana ni tinyalo ti kode nang'o e geng'o ngaji nikech kinya pidho gimoro matin ma oganda nyalo chamo e ndalo mabiro to nyalo konyo nikech koth en wuon chiemo to kik wawe odhi nono. Kama wanyalo kane pi be oganda kan pi nikech inyalo tiyo kode puro kata lot, puro gi cham matindo. Nyalo bedo gima ber ahinya.
Erokamano ahinya Edwin Okoth kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyaka rom gajwang' dakika 16 tok sa achiel mar okinyi wendo marwa e kaunti ma Kisumo bende osechopo gi sani bende makelo e giko mar twak makama. Gazet momori e kende Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo. Naseng'isi ite ma iye mantiere mano mar The Standard nitiere ite mong'ere kaka Financial Standard. Daily Nation ka bende nitiere gi DN2 mano mar Healthy Nation. Ka nido thuolo wan e kadhe mar mondo mi som. Oriti uru masani wanere kanyo bang' yweyo matin. Nyinga Sharon Ong'aw.